mondo wawinj timo bende en godo ne oganda jo Kenya Milton. Mana ka in gi penjo moro Milton. Aonge penjo gi e thuolo ni Joja Molo, kata kamano ket mana wang'i mondi nyiswa bang'e no ni tang'o giri motimore e alwora no. Ka wadhi nyime nyaka Ramogi, en ni komiti mar arita od bura ma malo ochako limbe ma ndalo 2 e kuonde chung' od bura ma Baringo South kod Baringo North kod Tiati matimo nonro e chal mar arita e gwengego mosekelo achiedh nade mathoth kaluwore kod nok mar arita mikelo kod achije mag kuo jamni mosiko monjo ji e gwengego. Kotelnegi kod jalup jakom mar komitino Dido Raso, komitino oselimo gwenge ma Kasiela, Aral, Kipandsum, Chemor, kaachiel kod Kiserian mantiere Baringo South. Magi kuonde machije mag kuo mag dhok osenego kendo dar oganda machuno mondo mi olor nyaka sikunde. Raso wacho ni limbe margi e gwengego en mar nono chal mar arita tok piny owacho tero bila kod jolweny mag KDF matimo apedha e gwengego. For the pastoralists to make their areas peaceful. Kwa pastoralist areas ndio watu wanamiliki bunduki haramu. So there must be disarmament. Wewe kama unafikiri utakuwa na bunduki haramu kuangamiza wengine, then the law must catch up with you. Wale wanaangamiza sehemu ya pastoralist sio kila mtu, sio kila pokot. We know who are the criminals and they must be brought before the law. Hii maneno ya kuelekeza vidole kwa jamii lazima ikwame. Mimi nimeweka petition. Nimeweka petition ya kusema hakuna kitu inaitwa Mkutani Forest, na kama kuna wale wanajua kulikuwa na forest, wakuja watuambie ni wapi na ilikuwa wapi. Hata tutakaa chini pamoja na chairman tuangalie vile tutarudisha watu, kwa sababu watu wanataka kurudi lakini hawana uwezo. Walivu wanakuja kwa sababu wanaona kama hakuna watu wanaishi. Tunaomba usalama. Alikuwa tulisema siku ile wabunge wengine alikuja hapa. Tukaeleza maneno yetu. Na hatukuwa na suluhu ya hiyo maneno. Sababu ile mabunduki tulisema mtoe, bunduki bado yuko. Na hakuna